walim, warwaki wuon polo koda piny ka wachako somo sura mar 11. Mad Roho malero bi oriwre kodwa ka wasomo Jehova ma watieko. E nying Yesu Kristo Ruodhwa walemo kendo wayie. Amena. Kawuono wadhi somo kitabu mar Chakruok. Wan e sura mar 11. To wadhi some gorofa mabor man Babel. E kinde mokwongo ji duto ma e piny ne wacho mana dhok achiel kendo ne gikonyore gi weche machal. Kane giwuotho yo wuok chieng', ne gichopo e pap manie piny Shinar mi ne gidak kuno. Bang'e ne giporo wach niya, walosuru matafari kendo wawang'gi mochiek. Ne gikonyore gi matafari kar kite kendo lam kar simit kuom gedo. Bang'e ne giwacho niya, koro wageruru dala maduong' man gi gorofa mabor mochopo nyaka e polo mondo walos nyingwa. Kik wabed ji moke e kor piny. 5. Eka Ruoth Nyasaye nolor piny mondo one dala kod gorofa mabor mane dhano osegero, mi nowacho niya, dhano en oganda achiel mawacho mana dhok achiel, kendo gima osechako timoni nyiso ni onge gimoro amora manotame timo. Omiyo wadhi wapog dhoggi mondo ng'at ka ng'ato kik winj dho wadgi. 8. Kamano Ruoth Nyasaye nokeyogi e piny duto mi ne giweyo gero dalano. Mano emomiyo iluongo dalano ni Babel, nikech kanyo ema Ruoth Nyasaye nopogo e dho ogendni kendo okeyogi e piny duto. Nyikwa Shem. Wachni bende inyalo yude e kitabu mokwongo mar weche mag ndalo 1:24 nyaka 27. Koro magi e nyikwa Shem. Higni 2 bang' ataro, Shem nonyuolo Arpaksad wuode ka en jahigni 100. Bang'e nochako dak kuom higni 500 kendo nomedo nyuolo nyithindo moko. Arpaksad ne jahigni 35 kane onyuolo Shela wuode. Bang'e nochako dak kuom higni 403 kendo nomedo nyuolo nyithindo moko. Shela ne jahigni 30 kane onyuolo Eber wuode. Bang'e nochako dak kuom higni 403 kendo nomedo nyuolo nyithindo moko. Eber ne jahigni 34 kane onyuolo Peleg wuode. Bang'e nochako dak kuom higni 430 kendo nomedo nyuolo nyithindo moko. Peleg ne jahigni 30 kane onyuolo Reu wuode. Bang'e nochako dak kuom higni 209 kendo nomedo nyuolo nyithindo moko. Reu ne jahigni 32 kane onyuolo Serug wuode. Bang'e nochako dak kuom higni 207 kendo nomedo nyuolo nyithindo moko. Serug ne jahigni 30 kane onyuolo Nahor wuode. Bang'e nochako dak kuom higni 200 kendo nomedo nyuolo nyithindo moko. Nahor ne jahigni 29 kane onyuolo Tera wuode. Bang'e nochako dak kuom higni 119 kendo nomedo nyuolo nyithindo moko. Kane Tera osedoko jahigni 70, nonyuolo Abram gi Nahor kod Haran. Nyikwa Tera. Koro magi e joka Tera. Tera nonyuolo Abram gi Nahor kod Haran. To Haran nonyuolo Lut. Haran notho e dalagi miluongo ni Ur manie piny Kaldea. Kane Tera wuon mare pod ngima. Abram nokendo Sarai, to Nahor nokendo Milka nyar Haran ma wuon Iska. Sarai to ne migumba. Tera nokawo Abram wuode gi Lut nyakware maka wuode Haran kod Sarai chi Abram mi ne giwuok Ur e piny Kaldea mondo gidhi e piny Kanaan. To kane gichopo Haran ne gidak kuno. Bang'e Tera notho Haran ka en jahigni 205. Wagone Nyasaye erokamano. Ma wach ma wasomo kawuono, wasomo Chakruok 11 kanyo kwachako 1 nyaka koro watundo e Wes 32. Erokamano wuon polo koda piny. Wagone erokamano kuom budho kodwa, kuom konyowa Nyasaye gi Rohoni maler. Isetayowa mwatieko made ikonyo mondo warom kendo. Nying Yesu Kristo Ruodhwa walemo kendo wakaw gi yie. Amena. Erokamano jawinjo gi janeno. Made Ruoth oriti mondo warom e sura mar 12. Nyasaye mondo bed kodu. Amena.